nigi powers ginyalo bedo gi mobilize jopuonj mar ng'anyo. Anyalo wacho ni Sharon ni ng'anyo mar jopuonj mane wang'anyo godo ni egin wanwang'o the second phase mar CBA. Pesa no nyocha oselal no onge. Bende mumina pinji kata mna rwaka mano bende en ndhogo kata mna jopuonj nikech jopuonj no wuok kanyo gi mor gi ilo ka gi ng'anyo counties. Ne onge mor. Ne macha ne lead. Nen lead. Nikech nano kata mna kamuko kuomu bende udhi kata mna skunde mopogore udhi golo jopuonj ma bende puonje skunde makamago. Moko chamo nyaka miga gi skul. We are ler ni mach no. Chieng mane koro mo chieng tarika tich gineno ticha Monday. Ne wan kod prayer day marwa mar jopuonj ma Nairobi Shauri Moyo Social Hall. Kwa wuok kanyo nwadhi skul ni St Anne mwagolo jopuonj mane kanyo. Kwa wuok kanyo wadhi Aquinas mwagolo jopuonj. Kwa wuok kanyo wadhi Roma Girls mwagolo jopuonj mane puonjo kanyo. Kendo nyithindo ne mor kabisa ni jopuonj go dhiyo en aki mar jopuonj. Kwa wuok kanyo nwadhi Fafa Jericho. Kwa dhi kanyo wadhi koro samane wane gate mar Buruburu. Yudo ka jopuonj puonjo. No, ok ne gipuonji lakini ne gintiere skul. Ka wachopo Buruburu makoro watieko Buruburu ma wawuoyo wada wuoyo gi jatelo maduong'. To waneno news ni ng'anyo osetimore nade? Ng'anyo koro ng'anyo olad ni orumo ka wan e process. Aya koro akene orwaki ntiere kaunti ma Migori kanyo. Iparo ni koro jonebgi jokuku maru gi gin dhogo koso nang'o. Inyisa ka jono orwake ndiko oselal kanyo. Keni Sam bende ntiere kaunti ma Siaya kanyo. Aparo ne chid nade mano mar weche mutende kod tudruok. Kata kamano bende neno en chal ka gima koro ndhogo kata mna jopuonj. Nikech kiny ka koro kuku mar Kupet kata mna jotendu koro biro luongo ni wuoguru oko koro wang'anyo. Japuonj ok bi bedo kata mna gi siso mar ng'anyo. Anyalo wacho ni ok wanyal give up. Ok wabi give up nikech ang'o? Awang'eyo sirkal matiyo godo. Kaka Opondo wacho ni sirkal matiyo godo sirkal mar Mkora kabisa. Kendo bedo sirkal mar Mkora ok gidwar mondo me gifenji kabisa. To jopuonj mag secondary gin very ready. Kapono ni weche mowach ni bro wach gi ok ochopo kare. Pod wabro dhi ndara. Kendo wabro dhi ndara in a big way. Kendo wabro ng'eyo koro ni kara wan gi teko mar dhi ndara. To nacho ni dong mana matin ne jumbe 8 to piny madongo chako. KCC nyako rom gajwang par ni TSC no sechiwo kanyo report ni biro bedo ka chako chieng' tarik 22 mar dwe mar 10. Mano dwe manyiena. Obro bedo korumo kanyo chop kanyo chieng' tarik 1 mar dwe mar 11. Matin ne jumbe 8 kende to piny maduong' biro bedo ka chako. Dodo kamano bende biro bedo ka kelo chochni nyaka ne jopuonjre nikech sani ka curriculum joma mokwongo chan wacho ni lessons 36 olalala kamano. Manyiso ni juma mar 2 makama ntiere kata mna kuom jonyuola moka temo kata mna tero nyithindgi skul ne girito mar mondo mi lwasi makama obed makare. Kamano anyalo wacho ni jonyuol kik bed gi wasiwasi. Gigi madhi nikech jopuonj achiel gi mowacho gi gine magi seto penj. Gin achiel ema gibiro rito penj. Kendo gin jopuonj achiel gi ema biro nono penj. Koro ging'eyo gima biro nono gima biro timo. Syllabus en gimoro mar 5 years but ok anyalo wacho ni kaluwore sani